Kiuneno gini, jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ema ketho ODM koso jatend piny Kenya masani William Ruto ema nyiewo ODM? Penjo mabeni, Uhuru ema ketho koso Ruto ema nyiewe? An kaka neno gini, anene ni Uhuru Kenyatta ne president kendo notiyo ne Kenya. Mi notieko hike 10. Sama koro notieko hike 10 no, ne gigwandre gi deputy president ne. Makoro sani en President Ruto. Gwandruok no okapani noserumo. Gwandruok no okapani noserumo. Sama koro Ruto ma president masani no donjo cooperation gi ODM biluongo ni broad based, automatically jatelo machon mane gi gwandrego no was bound to take the opposite side. This is how I see it, and that is what's playing out. Koro wan kaka oganda, wan kaka jo ODM, wadonje lweny mok marwa. Wadonje gwandruok mwakia, wadonje gwandruok mok marwa. To koro idwa ti kodwa mondo gwandruok ni otieki kata mondo scores obed settled. Mane kaka nene. Mane kaka nene ni gwandruok manotimre cha. Kata ka yiero nosetimre mi President Uhuru nosetieko tamne, okno gwandruok no okno rumo. E gwandruok mineno sani ni kaponi pod ne wagwandre kodi pok watieko, ka in kocha kata koro kata kethi kata anadoge opposite side. Mane gima timre sani. To ere kaka udago mbaka